Pod wan mane weche mabende timo Alwora counties ma Kisumu en ni jagoro mar duol mabende ochung'ne jopuonje e bade ma Kisumu migosi Zablon Awange okwedo mokalo paro mar daro sikunde mopogore opogore mabende yudore e chuny boma ma Kisumu mayande nogol kod gavana ma Kisumu County ngire Peter Anyang' Nyong'o. Migosi Awange oyango ni paro makamano irok ni kare kaluwore ni skunde goeko oger e lopego mabende jopiny nigi ratiro mar loso e gigo manyalo konyo kanyakla mano ero mar oganda kata public utility land. Bende oyango ni sikunde kod kuonde tiegruok gin achiel kuom gigo eko maketo alwora makare mar boma kaluwore kod chike ma pacho ka. Oyango ni nitiere gedo mathoth ma inyal muki mondo okel thuolo mar gero kuonde ohala e chumba ma Kisumu kopogore kod sikunde goeko. Paro mar daro sikunde mabende nitiere chuny boma ma Kisumu kitero kuonde mamoko gavana Nyong'o nogolo kaluwore ni skunde goeko ok kel dongruok e yore goeko mag ohala ahinya uchumi e chuny boma ma Kisumu. Law is not a private land. They have been there historically. Gin tebe dukanyo higni mang'eny pok nogol giga. To mondo wabed a city, any city in the world nyaka bed gi facilities, nyaka bed gi cathedral e chuny boma, nyaka bed gi hospitende madongo e chuny boma, nyaka bed gi skunde madongo nyaka mbalariany e chuny boma. Mago e gik makelo gimiluongo ni city. Koro wan kaka Kisumu City nomiwa Kisumu City in the year 2001. To noyudo ka wan gi cathedral both Anglican and Catholic. To yudo ka wan gi skunde madongo to universities moko ka mbalariany do moko biro Kisumu yawo campuses. Ne already wan gi Maseno. To moko yawo campuses kae kaka University of Nairobi mokawo miluongo ni British Library. Nairobi Maseno University mbalariany ma Maseno be nokawo gimiluongo ni Kisumu Hotel or Grand Royal and gidhi ginyiewo kene giketo gi chuny boma. To en Kisumu Boys Kisumu Girls Day kende manie chuny boma. Nitie skunde moko ma private facilities kaka Aga Khan Academy nie chuny boma. To kiwacho ni skunde gi onge ohala mar somo ok en ohala maneno immediately. Emomiyo sirikal golo pesa mang'eny ka keto budget mar somo. Ohala mar somo en gima biro neno bang'e. Emomiyo jonyuol puonjo nyithindgi ok ni gidhi ohala immediately. Gituonre mondo gipuonj nyithindo. Sirikal tuonre mondo gipuonj nyithindo. Ber somo neno ga bang'e ka nyithindo gi graduate into skilled workers, engineers, doctors, architects, accountants mang'eny moko. Somo kanyo be attract investments moko bentie. Supplies be timre kanyo. Koro wach mawacho ni skunde gi are not economic unit okwane. TG City ok en economic unit kende. Infrastructure igero mondo okony gimiluongo ni social, economic and political ideals madware e chuny boma. To kane ng'iyo shida ma town nigodo, wan kaka Kupet wasega penjo gimomiyo jo Kisumu County gi Nyanza ok dwaga tiyo kata konyo skunde mek secondary gi skunde mek primary. Reason momiwaga ni gin kaka sirikal county mandate margi en nigi they are concerned gi ECD gi vocational training. Koro ka gin concerned gi ECD gi vocational training, onego bed ni sirikal governor ma Kisumu ng'iyo kaka onyalo gero ECD mang'eny, onyalo ndiko jopuonj ECD, to onyalo gero vocational training kuonde modwaro tere Kisumu Boys Kisumu Girls. Issue ma Kisumu Boys and Kisumu Girls en ma depend on the national government kokadho kuom jatend migawo mar Ministry of Education ngire Magoha. To kidwaro gold school, national government manyaka plan kaka notim Mombasa chande. Nogole ok ni Mama Ngina ma Mombasa ne ok nyal kelo ohala Mombasa. County government ma Mombasa be ok ema nogolo Mama Ngina. Reason manochiw en Mama Ngina ne onge ne tin na lowo ne tin. Kisumu kae nitie skunde ma lope tin. St. Loyola Magadi School tin. Xaverian Law tin. But onego mano mon gi excel academic kata sports. St. Loyola Magadi osetimo maber e mpira mar football adhula nyaka e national kata regional. To onego bed ni skunde moko kata primary school gi secondary schools lo tin nikech lope gi imayo gi. Kisumu Boys gi Kisumu Girls ne nitie gi lo moro ma gi share but Patel
logi nosemagi, ne wagoyo koko ka logo ni nodwoknegi. Victoria Primary be nitie logo gimoro manomagi. Kisumu Day nitie logo kama nogere nursery cha gi kama nogere pap ma tennis madhi stadium cha nomagi. Kano osegol koko ka pes ne gitimo offensive. Wawacho ni shida mantie Kisumu kae en ni lope ka make primary schools gi secondary schools onge gimiluongo ni title deed otas ma title deed. Ka onge title deed nyiso ni skunde gi inyalo magi. Skunde mag Kisumu ng'eny gi jomoko osemayogi. Kane wan gi jatend migawo mar lowo miluongo ni Orengo James no sirikal mar Grand Coalition nokonyo ba bus parks, not bus park but public parks moko mano mawa kaka Taifa Park nodwok ni jopiny.